jogo modak kod ng'ol bedo ratich gi yo mowinjore. Kawuono nyakorom gajiwang' chenro mar ng'ewengewa walimo gweng' Makober mantie Bondo County ma Siaya mar ng'eyo sigande. Jafwambo Millicent Adhiambo loso gi jopiny alworano mar yango sigand nying gweng'no Makober. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo telo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu ofuyo ma obiro piyo kendo e kaunti ma Siaya e gweng' kata senta ma ong'ere kaka Kober mayudore e sub kaunti ma Bondo. Ka iwinjo nying moro ni Kober, ang'o mabiro e pachi? Ang'o madine mi chak kamoro ni Kober? Mana kaka pile mokwongo wacho kod paro mopogore mag jogweng' kod johala e wi gino magiparo madine mi chak gweng'ni kata sentani ni Kober. Nying mar bar en kama otuo. Owuok from dholuo bar en dholuo ma nyiso kama otuo. Koro ne wachonwa ka chon nitie jaduong' moro manodak malo koni. Mane ochako chiro ni, momiyo nochake ni bar Kober, iluongo ni Ober. Bar Kober ka wan wayudo ka iluongo ni bar Kober. Ne en kama bar ma obor gi nam. Kadongo ka winjo, ne nitie jaduong' ma iluongo ni Ober. Koro kane gero senta ni, to notise gi nying jaduong' ma iluongo ni Ober no, omiyo nochake senta iluongo senta ni Ober, bar Kober. Bar Kober ni to ne en na senta manoyier kanyo, to ne nitie jaduong' moro kanyo no Ober. Koro kaka senta nobet bute, koro mano mi uluonge ni bar Kober. Paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotenore kod nying mar gweng' kata senta ma Kober. We koro wawinjane na dieri ni kuku mar wach ni kanye e wi kaka gweng'ni kata senta ni ma Kober ne ochakore. An wawuoyo kodu ni abi nonyuola higa mar 1930 badongo ka. To koro mo higa mar 40 kod adek to chiro ni ochakore. Sama ne chiro ni chakore ne tie kwara iluongo no Ober ne en dhano. En ne wadgo se mawuono panyo kwara. Ne en miroka. Koro nohero weche mag tugo. Pap nitie kama duong' chionoko ka. Mane goyo opira. To ne ji yuore olengo. Ji ne ikanyo. Mobedo kamano nyaka chopo higa mar 42 noto. Koseto koro wan mwadong'i. Koro gimo miluongo ni Kober en opira no. Ne ji yuoro iluongo ka ni Kober ne en dhano. Koro en no ema nokelo nying mar bar Kober. Pas koro nobedo kamano bwabet nyaka chopo kama koro ne piny pogore. Kogelo manyang'o ma kucha udong' kucha. Wabende wabiro kod nying mar Kogelo koni. To humb Kober landore kod weche kata timbe mage. Weche ma landre ma kawo nying gweng'o mamoko en mana Goldie emwatiyo. Koro miyo olandore. Umbwa landre mana ni Goldie ni. Nikech Goldie ne maka watimo to gimoro amora nyalo bet sawa. Gima timre malong'o to onge nene na kuma mar opira no. Ema nokele kod olengo no. Ema nokelo nying mar Ober no. Koro Ober ne ema ne choko ji. Jial game to jia sembo to jia sakwaka to jibiro ika. Ema nokelo nying mar bar Kober. Ka ongewa kaka joma tiyo Goldie, ng'enyne tij Goldie mitiyo ka. To bende nitie dongruoge ma senta kata gweng'ni ma Kober osenyuolo. E Goldie ni emosemiyo ji ni malo. Ji nyalo gedo kodgi, puonjo kodgi nyithindo. Koro kamano. Sani aneno ni gweng'ni ber nikech chon kana donjo ka, kata nyithindo ne ok nyal dhi skul maber. Lakini nyaka ne koro wamak wach Goldie ni motegno. Nyithiwa nyalo somo. Kendo kata wan wawegi wanyalo nyiewo 1 2 mwadwaro. An kana donjo ka procho gariyo, klinik na nyalo dhi mana Bondo. To kaka koro ne piny ochiew, nomiyo koro wan gi Mawere dispensary, wan gi Nyang'oma dispensary, koro aneno ni bet kochiew. Stima ni waonge go, to kata sani, miere moko nigi stima moko onge go. Dongruoge mwaneno achiel adek machon ne onge ka yor kor modo kor kapuru kaka mag sunflowers kaachiel kod mining. Sani wanyalo wacho barabara ni ne onge, stima chon ne onge kaka, kod chiro nokelnwa taya. Jo kaunti nokelo taya chon ne onge kaka. Kochakre higa mar 40 kasewacho, ema ne chiro ni ochakore. Onge dongruok moro manobetie. Nyaka nyochopo kama koro ndara marateng' ni obiro.
Nalo manye gere ndara matin ema koro gedo muneno ni obire kendo chakre koro jogeng' obiro koro igere. To kata obedo ni kober osenyuolo dongruok achiel ariyo adek, rem mage mapod nitie makokele alworani to kober biro dongore machal kod senta kata gwenge mamoko. Kwayo ma wan godo to pi ema chandoga ahinya. Anyalo kwayo sirkal mondo oywanwa pi mondo wabed gi pi machiegni made maler mwanyalo modho. An kwayo makwayo ni sirkal en mana pi gi stima, nikech wan gi river Yala ka. To river Yala chido ting'o nyaka jomotho, koro ok wanyal modhe, wanyalo mana kata tedogo kata luoko. To pi mimodho maler to waonge go. Kwayo ma wagombo ni wayudo investors manyalo invest nwa gweng'wa ni mondo mi dongruok omed bede. Waremo security. Ke chien kanyo osebedo ka nitie incidents moko mag duka ituro, nitie jok ma bedo attacked e aora mwalo ka gi stima chandowa sana. Sama tin stima olal, sama tin stima. Kok gani wan tijwa gi welding, tije mag simo gi. All depend 100% e simo. Koro ka gigo onge, kaka watimo onge. Alafu chiro be wadwa nogernwa. Chiro mon uso mane koth. Kaka koro sani neno ka koth chweni. Chuni ni fundo gigi te. Ikelo, itera ot. Ok wanyal uso ka koth chwe. Mana kamano nyakwara mogigi kanye mwachopo gode giko matelo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor, medikete mane wang' jowi mare mar Ramogi nikech kae emomedo kelo ni nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani warom kendo juma manyien. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.